Azimio bende nosechuogo jogegi. Kwadhi mbele ni jatend piny Kenya William Ruto oyango ni gisechiwo lesen mar rwako sukari mawuok e pinje maoko e pacho kaendi kaka yor duoko piny nengo mar sukari masani ni malo mokalo. Ruto kata kamano lero ni okenge mag siro jopur niang' oseketi kaka yor neno ni kembe mag sukari mapacho ka bendo chako chier kendo. George Bati miyo waler. E twak mare gi jofwambo e par jot mar jatend piny Nairobi, jatend piny William Ruto yango kenge ma piny owacho mare medo keto mare no ni sekta mar pur mapacho ka obedo mongirore. Jatend piny manoyie ni en adier ni nengo sukari sano ng'aore ni jo-Kenya mathoth, olero ni ne ok gidwar rikni mar omo sukari oko nikech timno ne osetigo e kinde mokalo e thiro pur mar niang' e pacho ka. It is true the prices have gone up. We have been reluctant to work against farmers by opening importation. Importation has always been a problem in Kenya, that sometimes importation has been used to destroy the whole sugar industry. Kosingo ni nengo mar sukari dhi dok piny e thuolo mar jumbe ariyo mabiro, jatend piny William Ruto koni gisechiwo lesen mondo sukari mawuok e pinje maoko donje pacho ka e kinde ma imedo keto kenge mar bero sekta mar niang' thurka. Now that we have ascertained that there isn't sufficient supply in the Comesa area, we've now opened globally, and I want to announce that I think in the next 1 or 2 weeks, at least by mid of this month, we will see a different situation pertaining, because that's the time we expect stocks of sugar to come into the country. Ruto bendo yango ni en kanyakla kod jatend migawo mar pur gisebedo ka gitimo lalruok kod jotelo mawuok e alwora ma ipidhe niang', koting'o governors kod jood bura mar tiyo kanyakla kendo keto kenge mag ting'o malo jopur mag niang', kendo ni weche mag niang' idhi twage e kinde buch jotend migepe juma manyien. The minister here has had a meeting with all the governors from the sugar growing areas. He has had a meeting with all the members of parliament. I have personally had maybe 6-7 meetings with my economic team, with the various stakeholders, and finally we now have a roadmap that will be discussed in cabinet next week, and I want to promise the country that we now have a comprehensive plan to sort out our sugar subsector and make sure that that area is properly aligned to serve the interest of farmers first. E wineno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo kendo jolo jopur yudo mwandu mag pur e nengo moyweyo. Jatend piny olando ni kilo 50 mag mbolea mane uso $3,500 koro sani olwar nyaka $2,500 kochakoro odiechieng' manyoro. Today, I am proud to announce the commencement of the second phase of our program. On this leg, we shall begin to immediately bring down the price of fertilizer from 3,500 to 2,500 per 50 kilogram bag beginning yesterday. E kinde ni moganda jo Kenya medo ywago pek mar ngima inya kotenre kod nengo mamalo mag chiemo, piny owacho osingo ni giketo kenge koting'o mag jiwo weche mag pur eno ni chiemo obedo morome e pacho ka, kendo neno oganda jo Kenya obedo gi fungruok mar nengo mag chiemo e pacho ka. George Bati, Ramogi TV, State House, Nairobi. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango ni obila nyorako